tiro ka pache pudumu ke paro ma kapok ne wayoro katiba manyien ni vice president chalo ne jating ndai. Wiye wil ni ng'ani obiro gi jodala gi toke. Ma ng'ani bende jodala gi nigi geno kuom gik monego tim. Indi dwa trite ka jating ndai. Mae mokelo friction. Nikech jolup ni kata joma handle ya kian handla chang na wajna ngogi dholuo. Joting ndai mage. Giwacho ni joting ndai ne giwacho ni president ni bwana ing'e ni ng'ani kok watang to ng'ani nyalo chung kodwa machandwa kende yiero mabiro. To ng'ani adiera ibengi dala gi kumi gole cha jodala gi ne nie toke. Koro kao kin ng'a motegno mane gi confidence tipo kidonje traps mag joma bende dwano geng deputy president ni kech ka ng'ani ogengo gi to president ochamo 10 years ng'ani ochako chamo 10 mar gi chal kamorumo. Koro girwako fitina iye ka lweny nyaka chakre. Magiko mar lweny ni en ang'o mondo ng'ato dhi e yore mondo mi okaw ombuche koso mato mana ich lach ma jotelo ma ng'ato dwaro ni ane makoro nyaka bed ker bang' jatelo.